kothe gige pur ne jopur kod konya mamoko. Jafo marwa George Juma nigi ler mathoth kuoke kaunti namba 44. Pur man Niang osebedo ka dok piny e kaunti Migori kaluwore kod lipot mogol kod rwakruok mar jopur Niang e kaunti ni. Ma osebedo ka itino kod midhieche ma osebedo kokwako sekta no mar Niang ma oting'o mano mar leo mar chudo deke beto Niang kaachiel kod mamoko. Ane ken development ok ber nikech chien kucha nyocha nitie problems mang'eny ma nyocha no discourage farmers e wach mar ken development. Nienge mano be nyi beto mang'eny gi nyogin ma under age. To under age ok mi japur yuto. Omiyo kambi yuto in terms of molasses. Samoro kano oking'e ng'ato to niangi ok bet ni e wang'sa. Ka oking'e ng'ato to niangi ok chuli e wang'sa. Koro sani wadwaro ni mando obeda treated equally. Kata kamano, kaluwore kod lokruok ma osebedo e sekta no mar Niang e pacho kae ma oting'o mar keto kembe mag piny owacho e lwet ji giwegi e yorno ma Kodesa, geno nitiere ne pur mar Niang nyalo medore ka jopur oseketo dwaro mopogore opogore ne kambi mar Sony masani oseketi e lwet ji giwegi yor Kodesa. Tiyo kata mana higni 2 kapok ochuli kendo mane manomiyo ng'eny farmers ogore piny. Obet niangi okinyal mi pesa ichakitimogo maintenance maniang makoro ne ng'eny jopur ogore piny. Koro sani kaka private osekawe ni nwagombo ni change obedie maka giwacho ni gichulo ji ndalo 4 kata after 1 week to bed exactly that. Omiyo wagombo ni ka sani koro kambi ni e private obed ni en kambi makoro dwa winjo duond japur kendo dwa winjo ywak japur kendo gombo ni mondo los gik machando japur. E kinde romo ma jopur Niang e bwo riwruok mar Kenya Federation of Sugarcane Farmers, romo manie Bagibo ma Wendo, jopur Niang wachne siro pur Niang. Ka ipuro negi puothe, imiyogi mbolea kaachiel kod kodhi, ema koro nyalo jiwo pur mar Niang. Ne Sony chiwo mbolea. Chon kabisa Sony ne golo nyaka pesa midoyogo. Pur ne ber kendo ne ting'o ji malo. To koro sani pur no biro ma pur ne maduoki chien. Occupy puothi for kata over 2 years yonge gimoro amora micham kata gweno kinyal pidho gwang' ni e dhot to pesa in the long last onge. Are also expecting what do I do prompt payment so that when the farmers deliver their crops they also get their payment on time. Chon kane Sony ochiwo kodhi to kodhi ni ng'ade kata mana dandala dek ma ok wei nono makata ndururu. Koro no gik kuma kogine samoro ing'adi te makata nduru mi dong gi negative. Kata beni kambi mar Sony masalo ne Sony 2025 bang' ka okelwet ji giwegi e yor Kodesa osechako chulo jopur e kinde mandalo 7. Jopur Niang wacho ni gidwaro mondo koro ma oketi e yor andika. Ng'amo mi Sony owacho ni to gik machalo pur odwa time ang'o, gik machalo survey, gik machalo chudo manyicho wacho kik owach verbally gi dhoge to wach gima ong'eyo no biro timo to nyaka ket kibe andika. Kata sani Niang ibeto tibete ka kore katache gi ka kodhi ok winjre. Jopur Niang bende kodwaro mondo koro piny owacho dwok piny sukari ma inyiewo kuok e piny moko ka ikele pacho kae kendo ket maino e chiro jopur mag Niang e puro Niang moromo. Sani koro wan gi factories mang'eny. Daher ni mondo sirikal kanyalo yie to koro kik import sukari ka oko. To nikech cost of production of sukari e gweng'wa kaeni osebedo malo to mabedo imported ikelo gi nengo ma cheap. Koro inwang'o ni mekewa gi ok dhi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi tudruok mar Safaricom obago nyasi mar tipo mar chwalo chenro mag M-Pesa machiegni kod jopiny e lap ma Jomo Kenyatta e boma Kisumu. E nyasi magisebedo ka gitimo dhialo higni 18 nyaka ne chak chenro mag M-Pesa pacho kendie. Mendi osebedo ka timore e gwenge ma Kaluo kod Imbo mar Kenya e juma ni. Safaricom ne oriwore gi kambi mar Royal Media Services